gideko kata samoro chaka nyogi gibedie samoro jomatindo kata joma moko samoro nyalo bet kuwo kuomi eno ka nitiri gik madeko ahinya miparo ni opoko timore kaka ni but gigi ok bi is a conversation mosebedo go for a very long time in our country to process the edige mosetim ma ok gima nyien ne jo Kenya. Shida mag jo Kenya en ang'o taxes gini malo nango wan gi ODS debts moko ma jatend piny chiewa to wacho ni kauna dhi China adhi kao bilion 100 gi bathe obiro tiyo go Kenya ka to pesa kosechopo Kenya ka to onge report be michiwo maber kaka pesa gi otigo. Eurobond nwaneno ka 2014 mababa no wuoye maber molero ne ji 2014 then financial year 2014 2015 if I'm not wrong professor obiro maber ma okete modonjo e piny waka onge gima nwaneno maber mowuok kuom Eurobond mana kaka Raila wuok ni pesa ni dhi kama mar milion otimore nade ma odhi kure oyuagre ayuaga ma walal mano ne 2014 kuro wacha ne sani 2025 sani makoro winjruok obete ni be neno ka dieri nitiere gi chiwruok wacho ni pod gigi onge but neno ka dieri moro nitie ma iluongo ne chiwruok gadieri ni gini koro inyalo ked godo kendo weche mag mibadhi go kopo ni pesa moro donjo kato nitiere jok ma kata intie ng'iyo tiwacho ni adieri ng'ana ng'iyo en gi chung' maber gi chuny maber mar kelo ne jopiny wach mar tiyo marach gi pesa but ler iwacho gania kidhi kumoro nyaka ing'e kumiyae iwinjo kumo wayae opuonjo maber ni kumo wadhiye nyaka wabed very cautious gik mindike otas gi gik ma itimo openly ma koro execution process kizungu wacho ni execution process kata ka professor wacho ni they take time gikao sa to oningo beni imiyowa reports gi updates proper updates at each quarter or whatever time frame magimiyo ji ni kama kochopo to wabro timore nade wabro bedo gi gima chal kama kochopo to wabro gi gima chal kama ok gima ko ng'ure matin to ni ng'ane no ningo bedi impeach nyocha governors wa moko temo wuoye matin awinjo ni koro ng'ane ne koro kwadwar ng'ane koro wateri mano cohesion mano broad based en gima kelo ji kanyakla kanyachiel mayienia anyalo wacho pacha anyalo chiwo provisions ka ka ober tikawe koko ber tinyisa kaka an ng'amo bedo afflicted nia gimi wacho ni kae gi ka rach to kae gi ka ok timre nade onigo bed kama okay